Nyakwara Mugejwang' mago kaachiel kod mamoko mathoth e yor adimba arwaki ni machiegni yie mar mondo mi ibed kodwa nyaka e giko mar weche manyien mag Ang'ich Welo. Nyinga Joyce Oduor antiere kae kod jaloko marwa mano Elizabeth Otieno. Bende par ni inyalo loso kodwa kokalo e nambawa mar ote machuok 23600 kaka pile mbui moro mar Facebook bende ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X at Ramogi TV YouTube bende ibiro yudowa Ramogi TV Kenya. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua otimo limbe e gwenge mag Masawa kendo ramo ni en ema ne omiyo jo-Masawa omiyo Ruto ombulu mag tend piny. Gachagua onyiso Ruto ni ne oyiere ne oyiergi kanyakla kendo ok onyal wuok e sirikal ka olieko ni gole e sirikal en riembo jo-Masawa e sirikal. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino kolonwa, Gachagua ochomore tir kod Ruto kendo nyise mondo owuog oko kendo onyis jo-Masawa gima omiyo ok odware. Omedore bang' jalup jatend piny Rigathi Gachagua chomore tir kod jatende William Ruto. E safar mare mar siasa e gwenge mag Masawa e counties mag Kirinyaga kod Meru, Gachagua onyonore ni William Ruto ne dak oyudo loch e yiero maduong' mokalo poni ne ok ochung' kode kaka jalupne. Mimi ndio nilikuja hapa nikaongea na nyinyi na nikamwambia mchague William Ruto, kweli ama uongo? Na mkaniamini, si ndio? Mliniamini ama kuniamini? Sasa kuna watu wanaenda kumwambia rais ati hata kama Gachagua hakuweko ungechaguliwa. Ni uongo ama ni uongo? Kama mimi kama mimi singekuwa pale kwa ile karatasi, mungepigia President William Ruto? Gachagua oparo ne William Ruto singruok mar arus margi ni ne oyiergi kanyakla kendo gibiro tiyo kanyakla e mor kata e chandruok, gino ma omiyo ok onyal wuok e sirikal. Mheshimiwa Rais William Ruto na mimi tulichaguliwa siku moja kwa tikiti moja. Kweli ama uongo? Kama hutaki Rigathi Gachagua, hata William Ruto hutaki, si ndio? Si iko namna hiyo? Wangapi wanasema William Ruto na Rigathi Gachagua wakae pamoja? Gachagua mane oten kod jood bura mag Masawa onyiso William Ruto mondo owuog oko kendo chomo oganda jo-Masawa tir mar nyisogi makosa mare. Mimi rais aliniteua, nyinyi mkanichagua. Kama mtu ako na shida na mimi akuje kwenu. Wenye kusema ni nyinyi ama ni wale? Eh? Tukae ngumu, tukae ngumu, tukae ngumu, tweomie. Kwa sababu najua kuna mswada inafika bunge, mimi nitarudi hapa. Hawa wananchi ndio wadosi yangu. Kama si hawa wananchi, Your Excellency, mimi singejuana na wewe hata kama umekuwa rafiki yangu. Kama si hawa wananchi hawa na walinipea kura 90%, mimi singejuana na His Excellency the President William Samoei Ruto. E wi chenro madhi nyime mar choko sei mag jood bura mar thiche oko, Gachagua oseyo jood bura mag Kenya Kwanza kuom wuondo William Ruto. Jatend duond bura mar